Ramogi wadhi nyaka gwenge mag Isiolo Obila e kaunti ma Isiolo omako jonyuol mar nyathi moro manyako ma dweche 6 bang' kane otere nyange gwenge mag Leparua manitiere kar chung od bura ma Isiolo North. Nyathino noresi kendo ring kode kar thieth maduong' ma Isiolo Referral kama oyude thieth bang' hinyruok manoyudo e kinde nyange makamano. Komanda mar Obila e sub-county ma Isiolo Collins Saina wacho ni min nyathi kod wuongi osemaki kendo ibikawnegi okang' mager bang' tim makamano. Kalore gi Saina, wuon nyathino dine tesendo Obila ma Isiolo seche ma nonro pod dhi nyime ka min nyathino to nitiere e od thieth ma Isiolo kama pod odhi nyime gi rito nyare matinno seche ma pod oyudo thieth. Nimeweza kupata ripoti kwamba kuna mtoto wa miezi 6 amekeketwa, na hilo limenistaajabisha kwa sababu mtoto wa miezi 6 ni mtoto mdogo sana. Hata kama huwa tunapigania mambo ya FGM, hii imekuwa extreme kwetu, na ningeomba serikali iweze kuchukua hatua kwa mzazi ya huyo mtoto, kwa sababu miezi 6 ni mtoto ambaye sasa anaweza poteza hata uhai na hata reproductive health yake itakuwa imeweza kuharibika. We want to send a very stern warning to those who think that they can practice this retrogressive culture, that the law is very clear. FGM has been outlawed in this country, and we would not like anyone to participate or to do what they're doing at the moment with our girls. We urge members of the public to volunteer information, and even the girls who feel that they're being victimized and they want to be taken through that, they can report. They can come to the police station or they can go to the chief and make a report, and we'll deal with that matter.